Moko mjod bura mauke kaunti ma Nairobi koro kwa mondo oming'anyo ma ichano kiny obed mar kwe ka jo Kenya dhi hingo odiochieng' sabasaba. Jotelo bende okwayo ji mane wuogi kata mabiro wuok kiny mondo mi one ni onge kethruok mag mwandu e kinde ng'anyogo ka gijiwo obila mondo mi oyud arita mane ni onge ng'ata moketho chik e kinde ng'anyo. Viongozi wa wanabiashara pia na viongozi ambao waliochaguliwa wakiongozwa na kiongozi wetu rais, tuje meza moja tuweze kusemezana, tuweze kupata suluhisho ya shida ambazo zinafanya vijana wetu wazidi kuandamana kila siku. We want our youth to understand that the government is working tirelessly to ensure that we create jobs, either through direct employment, all right, or through business support and empowerment. Awinjo ni gidwa bire ute jotelo. Anoda gibire pile kendo wang'ni ka gibiro gidhido ka osetednigi koro gibi kendo wabed piny wachiem kendo wawinj mamit kabisa kendo wachno mora nikech ng'eny jo ojende gi kia kata kuma wadak koro ing'eni jatelo nyaka lem kendo ka gibiro ke limbe mo kawaida wambe wabro rwako gi yo mo kawaida. Nimechagua watu Makadara na watu Makadara ndio wanajua kwangu sababu ndio amenichagua. Mtu adhubutu kuja kwangu atakutana na watu Makadara kwa sababu hiyo ni kutokufanyia watu heshima. So hizi vitisho za kusema tutaokipai nyumba ya mtu fulani ya heshima fulani, wache wafanye mambo yao. Kuokipai si rahisi, pia sisi tunaweza okipai sisi wenyewe. Hatutaki kwenda online.